Gini barruok wach ni nochake wach mar Nairobi Hospital. Kamano. Nitiere yuarruok moro e kindi kanyo. Ang'eni un kaka senators mano komiti maru mar thieth monego bed ni ng'iyo wachno ma ok in e iye kanyo. To ochopo kama koro osoyo ji te e mbaka nikech mano en hospital maduong' ma ji te dhiye. Iparo nang'o matimore ka nikech nitiere weche mang'eny mosebedo ka wuok, moko bende dhi e doho, moko bende nitiere kanyo, nitiere joma chalni mibadhi moro ni e iye. Jatend piny Kenya bende ni odwa kawe, jatend piny Kenya bende wacho ni embe mibadhi ne odwa chungo. Un kaka senators budwa ng'eyo ni ang'o matimore ka. Gima nyaka kun ng'e Trevor, ni gwenge ka gwenge gi pinje ka pinje nitiere gigo eko ma wawacho ni gin institutions moselosi e pinjego eko ma define gima pinyno en. Kowacho weche mag thieth e Kenya ka, Nairobi Hospital en hospital maduong' e Kenya ka moloyo osiptende te. En hospital moting'o yie kata moting'o geno mar piny gi lek mar piny ki weche mag yath to gi weche mag thieth. En hospital ma kata dopo nyalo podho kawuono tino ka chuny ji chaka gore nikech Kenyatta Hospital ema duong' moloyo gi te e wechego eko ma mostly wang'iyo ga gimaluongo ni public hospital. To e private hospital signature marwa mwagoye seyi ni ma en hospital maber nyadhi mogik en Nairobi Hospital. Koro ka Nairobi Hospital nigi shida, hospital ma Nairobi nigi shida moro amora to nyalo inyo Kenya mangima. Weche mag mibadhi ok nyal yie mondo obed e Nairobi Hospital. To gi weche mag mibadhi mag Nairobi Hospital gi eki ok gin gik mochakore kawuono. Gigi gino chakore chon ma kata mana head of finance dalo moko osendeg Nairobi kanyo. Weche no osewuok kanyo ndio nokokelo weche mang'eny kabisa. Koro miyo mibadhi moro matimore an kata wuon na kika ni ker ma Kenya ne en patron mag jo Nairobi Hospital. To ka dakteche ma Nairobi Hospital to gi membership ma rito Nairobi Hospital mano wuok mowacho ni ker en patron margi. Odhi mondo kony gi weche go mag mibadhi momako Nairobi Hospital mag miyo Nairobi Hospital ma Nairobi nitiere ng'ikruok moko e service. Ineno ka sani endi inyalo dhi kata ni idhi goyo x-ray. Uri ni idhi goyo x-ray, idhi Nairobi Hospital to ne in mana dhana. Tido ni x-ray migoyo Nairobi kanyo endo pesa ne do tamre gi nono. Odhi almost 5 times pesa ma digoyo ka in Kenyatta. To x-ray ni machine mano machal. Kidhi e radiology chal mana kamano. Kidhi e machine manade scan kitimo Nairobi Hospital onego beni en gino endo machal gi kaka time Oginga Odinga kata Russia. Tido ka gigi kitimo nikech nitie mibadhi mantie e hospital no endo. Omiyo kaendi tachwako ker ni mondo mi ker otema motegno mondo mibadhi manyalo mako kaka Nairobi hospital ma Nairobi otema mondo mibadhi no endo gorruok go marum nikech koko gorruok kodgi magi gin osiptende manolosi mobedo madongo e Kenya ka ma ka ing'iyo thieth minyalo yud malong'o kabisa to kanyo di kwane Nairobi kaka hospital no endo mokwongo. Koro kokethore nikech mibadhi to mano endo piny nyalo dhi makethre nikech koro kamaru maduong' osekethore koro modonge nyaka kethre maromo nade. Omiyo wach mibadhi manya kethore Nairobi Hospital to berna en niya wechego eko wuok e hospital no endo wuon kendo jogo eko moywak mondo mi ker obi okony gi oser gi wach mar gorruok gi wach mar mibadhi no endo gin jogo giwegi matiyo e Nairobi Hospital kendo gin jogo giwegi moko bende kanyo endo gin lakteche matiyo e hospital no endo. To ang'o ma nyaka koro timre